mano ng'ama ng'aw ma seche moko nyalo mana timo ne gimoro to seche moko ng'ama nyako ok nyal defend herself kalure ni adiera kipimo kit teko ma ng'ama dichuo nitiere godo gi ng'ano ma ng'ama miyo nitiere godo bet opogore. Puonj ma kamagi onego bed ni imiyo joma chuo e yo machalo nade, kata puonj ma kamagi onego bed ni puonjo ji e yo machalo nade mar mondo mi ng'iyo e kit chuech obed makare mondo wechegi mag nek wane kodok chien. To seche moko onego bed ni ichako puonj ji kanye kata kuonde kaka magi. Joyce, kapoka aduoko penjo ni no, adwa ni wang'i statistics matin. Newach statistics bro tang'onwa ni kanye haswa ma joma mine inega ahinya. Koro statistics tang'o ni jaodgi ma gidak go milongo ni husbands ema constitute 80% mar nek mar women. Then the next statistic tang'o ni the boyfriends bire namba 2, kasto joma gikia milongo ni strangers bire namba 3, kasto jok ma ging'eyo osiepegi bire namba 4, kasto ex-husbands gi ex-boyfriends ema koro loro statistics no. Mano tang'o ni almost 80% mar nek itimo gi joma dichuo ma ging'eyo makata gin gi relation go. Koro kadoge penjo ni mani penjo ni inyalo tim ni awareness to kata kapok idhie penjo makamago nikech adira iwacho kanyo makare ni atamalo 80 mag jogo ma joma mine ma inego gin mago ma odak kod chuo makamage udi meaning ni mage manego gi. Seche moko gin risk factors kaka mage kata gin ranyisi mage ma ng'ato koseneno kaka ng'ama miyo tineno ka seche moko wuon par mari kata dichuo midak go deot ka timo ni gigi to inyalo bedo kod chich moro tiringane oko ti imany konya kata igol duondi wach ni anto gik maneno ka ng'ani timo na nyalo chopo kuma koro nyalo kata nega atim nang'o. Risk factors to ntie. Mokwongo en samora mora ma un gu wach matin kata dhao to ntie gorruok ma physical harm. Samori go idhi hospital, samori idhi e chemist mondo thiedhi, mano e risk factor mokwongo. Mano is